Kwa mbele ni jaod bura magatundu South Moses KURIA koro yudore tago maliet bang' lieko ni ne nitie kuo mar ombulu e yiero mar higa mar 2017. Duol matayo yiero e pacho kae IBC koro singo timo nonro ne weche ma KURIA nokiro e romo mar duond bura mar UDA manyo bagi nyoro e alap ma Kasarani. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. E romo mano bagi alap ma Kasarani odiochieng' manyoro mano kelo kanyakla jokanyono mag duond bura mar UDA, jaod bura magatundu South Moses KURIA mabende en jatend duond bura mar chama cha kazi no opuso weche moko e yiero mokalo mahiga mar 2017. KURIA no loso e yo makama. Kuna wengine wanasema ati kura ya mlima itagawanywa. Mheshimiwa Uhuru, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Ishungwa, Mheshimiwa Gavana Mudhomi Njuki, Mheshimiwa Senator Ntuli, Mheshimiwa Wamatangi, Mheshimiwa Wamaua, Mheshimiwa Alice Wahome, Mheshimiwa Faith Gitau. Sisi ndio tulikuwa tunashidia Uhuru kura na sisi ndio tulikuwa tunamwibia kura. Jakom maduol matayo yiere pacho ka IBC Wafula Chebukati osingo timo nonro ewi weche manyo wachi kod Moses KURIA. The commission will proceed and take action on Moses KURIA in terms of the law. Our team will investigate, and if the wording is said is confirmed and found to be offensive, then we shall proceed to summon him. Chebukati no lero ni chike matayo yiero no seketi ayanga e chak higani kendo gin chike manyakalo komedo ni oganda jo Kenya ni kod ratiro mar ng'e adier ewi weche ma josiasa thoro lieko. We gazetted the election date in January. Was it 18th or 20th? 20th January. Meaning the Election Offences Act kicked in and the Code of Conduct also kicked in. Ma biro dwe achiel kende bang' ka duol mar IBC dho jaod bura ma Murang'a Sabina Chege kalore gi wach machal kod manyo KURIA owachono. Mnajua kule Central nimesikia wengine wakisema hapa tuliwaibia. Kuna kaukweli kidogo, lakini mjue kama tulijua kuiba si hata hii tutafanya nini? And as you all recall, we had a case involving Sabina Chege, but we were stopped by the High Court from proceeding because she filed a judicial review challenging our jurisdiction. That case went on yesterday, and I'm informed the High Court will give a judgment on notice. Duol mar IBC koro seloso duol madund ma koro biro tayo nonro e weche mag kuo ombulu e pachuka. Lydia Okeyo, Ramogi TV.